Walungo dwe mar adek higa mar 2021. En Lolwe TV gini en marwa. Chenro en the best TV station in East and Central Africa for the best people who say or who speak English. Lolwe TV, chenro en Osemoke. Kendoliel. Osemoke. Kendoliel. Anomuni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Woda bandu. Okwacha kwa dog Tanzania. Apenji. Tanzania Mara region Geita district Nyanza. Okinyalo wacho ni manok dala wa kuno e dala wa. Dio misiani. John Pombe Magufuli Okongo mano wod seme Joseph. Iwinjo. Momi we nyinge mar Joseph. John Pombe Joseph Magufuli Okongo. Wod seme. Wod seme kanja. Rata turgi prof. Koro wanu nyalo iko wuodwa kawa onge. No kwa chieme liel. Jakom pod tuo. Jakom mondo rit mondo jakom ochangi. Mondo dio iko siepne. Mondo dio iko siepne. En beno goya ngo. Ilo no go angoa. Jowi. Nyati. Jowi ngeni nyati. Nataka kubweka na naogopa. Adwa kweo tupoda luo. Osemoke. Kendoliel. Anomuni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. What way about Tanzania? His Excellency John Pombe Joseph Magufuli. Her Excellency. Samia. Solution. Respect your president. Samia Suluhu. Koro solution na nao. Ineno ka. Mami yelongo ni mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais mwanamke. Amri wa jeshi la Tanzania. Mami ni jeshi mar nini? Maramo. Nini udaku. Odi ban udaku te. Mikai Suluhu Samia Hassan. Yes. Ngato no penjano kay. En president mara uchel mar pin Tanzania. Ten gijawode. Jawodi de luong nango. Second husband. Okawodi. Husband. First corona gwelu ni suluhisho. No, first lady is equivalent to second husband. First lady, second husband. Okunya wacho ni first gentleman. En gentleman kanga. Ikora penji. Ma is a gentleman. Mungwana kabisa. Kure. Kwanza okone go benoni no seta usokochul garel kanyo. Serikali matilo red. Dako kikininde dako mikia nini odno ichul. This is a gentleman par excellence. Kwanza ngimon Germany. To mama president ni enda kumar mama nini Nyachira. Okay. Koro mai chun pain. Tanzania. Mikai mopongo bedo president mamio East and Central Africa. Lakini obeuro rula dire. Omuol. Aya basi. Ni video gimana wacho. Sisi kama Tanzania tunaomboleza kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli aliyeaga dunia jana saa 6 usiku kulingana na mshtuko wa moyo. Mano rais. No. Biunye kimano cha kono nyoro. Wengine nasikia wengine wanajiuliza. Je, huyu mama ataweza hii kazi? Kazi no bro nyala die. Bas. Mjue kuanzia leo mimi ndio rais. Haya. Wabro we shall see. Oromo kosoko oromo. Gwanki mwadwaro. Jo Tanzania wamiwasuluhu wamigi punde uhuru. Hivi ineno ka headlines mag Tanzania wacho ni paro na mana headline moja. Uhuru amuona pombe kwa mara ya mwisho. Ama Tanzania wampata Tanzania wapata suluhu baada ya pombe. Mano headline ma excellent. Headline number 2. Ikiloka kurido lokeno. Editorial policy. Tiyo barki kutai manu ndek Tanzania. Manu chama. Omiyo leadership mar His Excellency John Pombe Magufuli the late Hayati. Iwinjo inayati ko so. Ngato no penya nikiwe about Hayati. Yes. Kin Hayati. Marehemu. Mwenda zake. Hayati en ngama nige mwandu moto. Iwinjo Hayati mzee Jomo Kenyatta. Magufuli en Hayati ko. Magufuli okunyabe. Magufuli nyalo beda Hayati. Kelo lokruok. Iwinjo marehemu en ngama mtoko gwe. Mwenda zake en ngama mtoka chode. Osemoke. Kendoliel. Anomuni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Wala ko wade chalka chiel nyaka county 040 adiwa 3 manokanye. 043 it's Homa Bay County. Yes. One con Mikai Gladys Wanga Nyasuna. Mano nyakano.
Wangaya. Ex iluongo ni Kisumu Girls Alumnus. Achiel en alumnus kosa alumni. Achiel iluongo ni alumnus. Bas. Inge Kisumu. Mano japuonj. But I'm an Englishman. Englishman. A Luo Englishman. A black Englishman. Whichever comes. Alumnus. Okay. Alumnus. Mika Gladys Wanga mano ulungore ni the incoming governor. Yes. And chairman mar committee mar finance. And chairman kendo koso chairperson. No. Chairman in quotes. Nyocho tingore gi jo kanyo mar kamati no gide Dubai. Yes. Mono tero gi Dubai. Okay, Dubai. Benchmarking. Na winjo ka President Ali Hassan bin Logri Dubai. Dubai. Ne gidhi benchmarking with taxpayers money. Ne gimenyalo tiego gi piny Kenya ka. Inya allowance mane chulo ngato. Mohamed Ali neni kanyo. Mano ja ginene ja. Jichopevu. Naro nini Nyali. Koro gimo penjore. King'ama jatelo moyier gi japiny. Yes. Okaw tingni kod jachulo suri chulo sachi. Podi tingori gi yawa duto udhi Dubai. Ni udhi e benchmarking. Ni mondo mi utiegu e yore go mag neno nao ni kwano pesa. Kwano pesa ni Dubai. Ipuonjri kwano pesa Dubai to wan gi accountants ka. Iwinjo. Nitiere gik moko nego be ni timore Kenya ka. Yes. Disir gi makamano. Okanya iye because iwacho ni iketho pes japiny. Iwinjo? Oktigo. Itiyo go marach. Wabunge gidakno kwede ni bwana wano kwadwa dhi Dubai, wano nyalo timo gidi Serena ka Nairobi ka. So yo machia gin jodonga ich. Yes. This is misuse of taxpayers money. Jopiny sani inyore. Koro wasacha giduok pesa no. Giduok pesa. It is allowed. Iwinjo? President nyowacho ni no foreign trips. Iwinjo? No foreign trips. They are not special. Tomato kalo kanyo. They are not special. Even the county governments nitie joma timo gimiluongo ni ngato dhi Migori, iwinjo Josea dhi Migori. Yo gikito pesa. Ka MP usana mochamo chiegni milion achiel. Yes. Mileage allowance en pesa ni pamama. Mileage allowance ng'eny, especially kidak nini Sorika Rungu. Nyocha be ne gibokore nyaka chulgi chudo mar nyeota keni mar kodisa ot Nairobi. Nitie mortgage no wamiyogi. Mortgage, nyeot, car grant iwinjo, pesa ot be pod gichamo. Okwanyali. Nitiere gik moko ma wan kaka jokanyanam onego bed ni wakwero. Mag telo gi onego bed sa charge pesa ne giduok ne jopiny. Andan Gladys Wanga mheshimiwa dawacho ni atu adhi Homa Bay adhi nino mine adhi yawo chiro. Iwinjo ta excuse akelo ta aye. Excuse mane mikelo kodu? Adhi wadhi yawo wan gi chichwa moro. Chichwa wadhi yawo Homa Bay. Omiyo let our leaders giwe ketho pes japiny. Let them not spend our money. Yes. Mae samo nego bedi ng'e kin jatelo gi jasiasa. So mano wakwedo with the highest degree wadagi mongwe wapi. Osemoke kendo liel amemudi makoyo MC Jakakamega spandito safu goto ngiso. Aya koro wakala wabie county 042. Wadwa wacho wach nyote iseyudo chanjo. Biadhi amos. Adwa penjo wach chanjo. Chanjo mane? Ne senator hu. An chanjo. Senator ichwado chanjo to nigi. In fact, ilongo ni wuod Kano wuod Nyando. Senator. Outa 042. Nyarwath. In fact, sani koro Nyarwath. Makoro rwath mopir momako jok. Adwa penjo. Idwa run 7 sub counties to vest mar miyo gi. Apenja. By the way. Apenjo. No. Apenjo jokanyana. No nyuolo gi vest. No nyuolo gi vest. No, but sani nitie liet. Iwinjo. Iloko penjo. Wangeni Kisumu kaliet sani en degrees madi 37. Vest alwako as who. Vest is part of oversight. Ni chanja. Vest is part of well, Senator Owuta ne nigi ratiro mondo mi gigo rwak vest. Mana kaka laktar mama cha. Iwinjo laktar cha ne onge gloves bwana. Obuogo mine bwana. Obuogo mama cha. No, macha 6 pack. Mama cha obuogo ni bwana. 6 pack. Ma Nyarwath. Ma dhi chwara go jwo. Osemoke kendo liel anomodi makoyo MC Jakakamega spandito safu goto ngiso. Ubuko ru kelo no lockdown. In fact, majo maluonge ni kia cessation is not the right word. Cessation en total lockdown penja gi momiyo. Mombasa nini cessation sisi kama pwani si Kenya. Pwani si Kenya. Sisi kama pwani tumeamua kwamba tunaenda zetu sisi. Ombe isikano. Mano cessation. In fact, man total lockdown. Jatan pinyo wacho moluoro Uhuru Kenyatta. Yes. Jaden. His Excellency the President. Babangina. Kenyans are suffering. We are not happy. In Ginga. You are happy.
You are happy? I'm somehow happy. Because of? Nyiri Kioro fair. Ok cham fair sani. Itimo nang'o? Tadwa nyiso nyiri go. Bas, kidwa nyombo kawuono, or fair. For the next 21 days, inyombo. Ora fair. Inyombo. To dhi biro gang'o? Apenji, 21 days, obiro gang'o? Meli koso? Obiro gang'o? Meli koso? Gima dwa nyiso wa keini gi madem mapoko iwinjo. Kasi season mar ich no kimako sani nyaka imak ich. Prepare yourself to battle with pregnancy. To battle amo? Pregnancy. Ngamo prepare. Nyirigo. Iwinjo sile ikwende aki ametuletea lockdown kesho. Nasikia kukula odoa. The president must be considerate. We are not happy, Mr. President. Because okay, we're happy, yes, but gimanya kinge. Maya is Kenya. Kenya is Marwa. Yes. Lockdown 1, lockdown 2. Nidhi Nairobi koso no kidhi midwa. Donjo Nairobi maber. Sa uchiel la Nairobi. Yani awuok kasa chiel. So ni kinego ninja essential service. But of course, don't I look like essential? Magi don't essential te. Magi. Cool. Wadwanga dunuri yako. Yes. Ma total lockdown nikech ngeni ki block Nakuru. Iso ni kia Kisumu kata Homa Bay kata Migori. Okikal Nakuru kumiri onge. Yes. Kia Rift Valley kata Western. Idwa dhi Nairobi idhi kalo gi kanye. Eldoret. Okinyal kal. Mogoti Baringo. Okikal. Nyandarua. Iwi nitie route moro malong. Nyandarua. Nyandarua. Garissa. Mituchi Garissa. Mano kali daladi. Iwok gi Mombasa. Ka hapa mahali huko. Aya najema nika Kajiado. Ma ngeni chalo gi mogo total lockdown jo Tanzania. Gidhi kalo kanye. Haya. Ya Mombasa. Yes. Umetoka Mombasa ni wakuja. Sisi tuna ndege zetu bwana kutoka Kisumu tuna Mombasa bwana. This is a privilege to the Luos. Okay. Luo community. Luos only fly, yes. We know that. Yes. Bas. Ngato no wacho no ke runyalo fly, yes. Chakre mani the fly kide kanye? No, aviation must understand. Iwinjo KQ nyocho make losses. Billions, lose billions pile. What no chier ndege? Iwinjo kata gikel no ndege go walos go club. Longo ni club de KQ. Osemoke kendo liel anomundi makoyo MC Jakakamega Spandito safu gotomis. Woda bandu. Wangeni sani waneno kaka coalitions chako luongo ni coalitions. Coalition. Sani ilieko. Nyocha wangiso uka. Ilieko. Nitiere motingo ma DVD. Ilongo ni wuod Mudamba. Wuod Sabati. Mano muungano wa marafiki. Mudavadi. Kalonzo. Gideon. Wetangula. Adu penjo for free. Ka Wetangula feel ni unpopular gi party ne. Angomi Ford Kenya kabuchai. Ilongo ni regional party. No, village. Iwi ne gwengu tipako ni bwana sana pek. Dakuno chunge ngato Machakos. Ochunga ndo gani? No, ilongo ni coalition of the willing. One Kenya land. Chakre Kalonzo ne chak tiyo nyaka sani. Sani koro en sacred ahinya. Odwa kalo katikati kendo. Ingeyo. Tinyo coalition ni mos. Jomoko pakene Serolak coalition. Yes, Serolak baby. Serolak amo? Baby to mano kakoro iwinjo Matungu ayudo 10,000 votes ODM. No loyo koso no yombo. No yombo bana. 10,000 votes. No landa kaka jaod bura manyien. Jama ANC lakini ODM deep in our hearts. That was our candidate. Koro Serolak coalition. Nitiere jomoko no wacho okay. Ero donguri uru kanyo ji angwen. Total votes mukelo ginadi. Kakoro Matungu man gidi. Nini Baringo County nini MCS otamre pass BBI. Idwa ngiso jopiny nango ni ama national leader. Kalonzo watermelon guy. Nini Machakos Senator. Donc ni gichane gibaga ngane. Gibaga nga. Giloso gicha kigen. Kaput marge. Okay. Ma DVD onge cloud. Wetato kore wacho namo. Wetato koro werigo. Koro gino miyo nitiere osiepe jakom, jakom moloro jakom. No, mai maru. Yes. Bas. Marwa biro. Wadwa yiengo Kenya ni gode. Kadiponi His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga loso coalition gi Ruto. Denga. William Ruto. Daktari. Daktari. Ni Luisi. Kimarwe. Luisi kane terms manwa tiyo. Koso koro sani wacho ni Ruto hangone. Ruto sani ler kapamba. Onego odhir baba mondo sanitize. Ingeni Ruto onge corona. Ruto onge. Mera. E wacho wo. Beze winjo gani ki corona? No. Ruto sani ler kapamba. Winjo. Okay, coalition ni. Inano ko nyalo tiyo. Inyalo luonge ni Ouda.
Ouda. Okay, koro mano ouda in thought. Koro jasi ane. ODM stroke UDA. Koro ni ouda. Bas koro keta ne context mar Raila gi Ruto. Odonyo namo? Raruto. Rarua. Iwinjo? Politics and mana politics. Siasa. 2002 jinoriwore. Iwinjo? So there's no political enmity. Kakiriwore to gikaw piny. Sachiel gi nus. Sachiel oki. Muungano marafiki dhi wora ni jogo biro mapek because when Dr. Raila Amolo Odinga, when Baba is quiet, mano ni nitie ga danger. Nitie ga danger. Baba is dangerous calling. Iwinjo tuli nyoto. Nitie gima tedore sana. Baba dangerous calling. Baba iwinjo ko wuoyo mano nitie lakini baba calling alinga thi state koro panic maybe momi kelo no lockdown state koro panic yamba cha koro para omiyo we welcome iwinjo we welcome political tolerance bwana sipa moro nowacho ni omera sane monego beni ijaluo kung dhogi adwa kineno wuod Kericho kineno wuod Nandi Kamagut kineno wuod Kamagot kineno wuod Wasingisu ka kung dhogi mano siepni maduong' malich. If anything these are nilots. We are all nilots. To koro wuod Kamagut mineno ni mano to koro nilot andi miwinjo gima nowacho 2007 no konyo baba no mako lwet baba mobedo prime no yombo koso no koyom since then ya wuya ngwen gi oluongi ni ya wuya ngwen gi besi jendo kuma gitere baba onge chieng swearing in giringo gilal omiyo mano nyisi yango nitie joma duoko baba gimotemo wacho ni en wuod Kamagut kochung kodi mano Dr. William Samoei Arap Ruto udhi adhia cho kod okolok pach omiyo let us embrace change mabiro tolerance nyaka wa tolerate to weuru ba wach jaluo kung dhogi Osemoke kendo liel amemundi makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto gis ochuno ni nyaka ngato ywa ndara turwa ni kamie stall mondo teme wala no iwinjo ichake marach what you're trying to say koro gima thesni koro kele Kisumu as an activist gima tini dwa kele Kisumu gidwa dho as a lawyer as a teacher human rights is universal rights human rights is universal rights wache gidholuo mondo jojaoma be owinji loke gidholuo ine miwache ni a human right is universal rights iwinjo you must respect human rights omiyo point ni now I'm trying to say the councillors carries were trying to carry out their duties their day-to-day duties mera ineno joge jochiko gie otele gi nyin luongo ni nyingi gitiki makmana nia magi taps you cannot go in fact yo maketho nying Kisumu as a lawyer yo maketho nying His Excellency Janeno Lupita as a lawyer matters court are not debatable. So you are a lawyer? No, I'm a lawyer in my own rights. Odadongan lawyer. Yes, lawyer na. Iwinjo tana lawyer ka. So matters court are not debatable. Makmana ni nyakawachi ni gimano timore Kisumu. It was so unfortunate. It was unfortunate. We must respect human rights. We must embrace human rights. Kizunga wacho kosoka wacho. Dom ti dom ne. But jogi nyaka koro lok pachgi onego benitero gi in fact jogi opongo samani na winjo ka governor ne luongo gi ni awangowa no luongo these are officers county officers okay na askari nen mar kanjo iwinjo these are county reinforcement officers they reinforce iwinjo kaka ne adunya no luongo gi no luongo na nyang to be seche moko diro maket iwinjo nyang die mos so what you are trying to say onego beni jogi tere training mokwongo ibingeni magi gina jomukel gi wede magi wede jo siasa mo wacho kamano ineno why wabed county ma riere tier gi gimoko mitimo mochandre maber land positions mag security officers but no let the best apply for the job public service board onge mano kalo jogi bwana public service board had its mandate no kalo jogi gima prof no nego benni timo public service board no kalo jogi neni prof no nego benni disband like rasanga no disband yote or disband omiyo they need training iwinjo they need to know how to relate with the people mano ngeni okonego benni the training mondo puonji gigi no first of all in askari onego benni serve the people to mama ni Beatrice
Magulu. Beatrice. Awinjo ni nomiye gimoro. Beatrice no rawo iro abala wanga no dhimo sabala. Iwinjo magi wuoyo gi gomba. Gidhi live. Kaito gidhi live. Gidhi live gabala. E Facebook. Gidhi live Kaito mak audio moro kane gikugi piny piny. Mak mana iwacho ni an gi rem ya Beatrice. Iwinjo. So Beatrice wherever you are. Dak luku mutero hospital. Dong not here the bang city hall dong not here. Bang going live to tour. No rem mane chame. An gi rem yawa. So we sympathize with Beatrice. Gigi on okonego benitim reason because akina Professor Peter Nyang'nyongo won Lupita are the people man fight for democracy and second liberation. Respect to human rights. Correct. So jomatimo gigi askachegi uketho nying Baba Lupita. For as much as you are colleagues, but we jo pungusa uru volume. Otherwise volume your pen buru deal kodu ruthlessly. Iwinjo Osemoke kendo liel anomudi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto wadhi piny Sebuka Uganda nitiere osiepe moro iluongo ni Robert Chagulanyi Sentamu and I must inform you that Uganda is one of the most happiest countries in Africa than Kenya. Onge baniriambo Uganda is happier than Kenya. Robert Chagulanyi gi joge gimbe nyocha gidwa pula baba ing'e ka ng'ato dwa pula baba ni nyaka waswe yen this way in Kanye this way in Dunga ka because at least one we had an option option man baba ni don't be sworn in Tanzania kar Magufuli in fact Lolwe said on your port ngama ne gi sword ngane go wajigi ni go sword Chagulanyi. Don't try that in Uganda. Yes. Never. That man will, you know. M7 will teach you a lesson. Emumi M7 no kodi eliel. Power vacuum. Koro realize bwana. Suppose I go to Magufuli. This young man overthrow the government. He can create a music that will change the people. And I still need to go for another 20 years. So Gimote mwacho ni nani Robert you're still a young man. The other bedroom compost room. Iwinjo doka to. Ora gi siasa. Because lessons from Raila. The future is promising for Robert Chagulanyi. Onge. Kakoro besije. Besije the future they promising to Sani. What you're trying to say let president knows a year. Wacho ni the president is not going to be sworn in Kure. Museveni is the president. Museveni is the president. God has chosen Museveni. Mbeleka. Ko omiyo katek bobi weno bia kondele. Kondele omanyonyi onyi chema. Kwasi tieka swearing in kondele. Rodonjo dondes. Awinjo ni udhi Lolwe lockdown. Lolwe lockdown because of Timbejo. So president no lockdown Lolwe. Lolwe lockdown. Awinjo ni mano jogo to fake news. Ma president no wacho. Ni Lolwe. We ne dwa will. To parne motiangi barone ni bwana. So need to lockdown Lolwe. Iwinjo omiyo Lolwe based on lockdown total. Osemoke kendo liel anomudi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso wadwa moso jo boda wote jo bases wadwa moso askaris iluongo ni Kisumu County revenue reinforcement officers wacho nango Kisumu County ango revenue officers gi reinforcement officers wadwa ngiso geni tich tutiatia mak manani tich mane donc tich magitiyo mar miwa jina mano tadagi iwinjo you must treat people with decorum dignity to gimonya ka wach be ni kabros ma won Lupita seloso Kisumu ka kabros sani do koro de onge won Lupita Kisumu de chalo siaya roundabout chalo tuk nyithindo koro de onge won Lupita iwinjo iya gi ka jala yako iwinjo leko masano bukore ni no uri timo no marach ne wana dala wangi ne wadho gedo mondo wanyumbi ya lego pok no dala de onge won Lupita Kisumu de chalo siaya iwinjo sadi kabros nitie weuru chunga kabros nugo siasa kabros en walkway nyalo wuotho gi nyadendi won Lupita wuotho gi nyamama unyew wiu gotieno ka nyamama osetedo wiu chamo wiu to goro en tikire Osemoke kendo liel anomudi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto ngiso